in bene wache mari mogik kotende kod kaka gik moko chung sani e dakika ma ok ng'eny achiel. Mokwongo adwa wacho kamani ni mani e test mar telo. Sama isebedo jatelo to magi e achiel gik ma test jatelo. Koro sani wantiere kod nafas mar ker marwa chung mondo o show leadership. Nikech king'iyo gima otimre ni o affect countries mopogore opogore, to countries go bende dhi approach gi yore mopogore opogore. Koro yo ma president marwa dhi approach kodo gini bro determine kaka ji bro ng'iyo telo mare. Number 2, sani wasebedo kwa wacho wach mar yath kod tuoche, to king'iyo ecosystem ma gini ketho, nikech nitiere joma yand tiyo, nitiere joma nitiere lab, nitiere joma yand ndik tich, nitiere community health workers. Koro king'iyo ecosystem ni nitiere joma nitiere education sector. Koro wach mar USAID ni wakawe mayot sana, wakawo wach mar Trump ni mayot sana, lakini king'iyo ecosystem ma gini onyono dhi weyo joma ng'eny maongo tije, dhi tieko handni mang'eny. Koro aparon kaka ni makoro nego bedwa ng'iye telo, to telo no bende lure kod kaka committees mopogore opogore mantiere e parliament kawo gini kod uzito. Nikech king'iyo kaka daktari wacho ni girito tarik 11 yaka gibro jidoki parliament, bang' doki parliament yaka committee bro bet piny. King'iyo en alwora mabor, giluwo yore mabor, lakini gini en emergency. Okay. Koro kwayo mare en man mondo wang'i wachni kodu gupek kabisa. Right. Alafu mondo wang'e ka wanyalo reorganize, wang'e priorities magwa kaka country kakanye. Right. Mondo jogwa kik tho kapodi warito kiny, nikech iwacho no chako chon nolodhi ajuoga. Erokamano, Eric Ojiwa wacho ni chako chon. Iluongo ni Bilian Ojiwa, yeah. Pole sana. Bilian chako chon nodhi ajuoga nyakora mogi. Gikinde ni wami Dr. James Nyikal thuolo. Daktari, singo maru mogik modwane ume oganda makoro sani chunygi go kibi. Chunygi nigi kiondko. Ang'o minyalo nyisogi kaka jatelo mong'eyo gik matimore gi kaka jal mosewuotho e yo mar weche mag thieth kachiel kod ng'iyo matut sir ma osebedo? Gosio keo ma otieko wach. Gima nyaka wadhi tim sir